Awiti kendo keu joko jala magunga. Piny dhi ariwa kendo un be uneno nyithiwa. Kamoro amora ma intie jara mar Lolwe TV, maendi en chenro mar thuondi ma bende koro wakelonue nonro matut ma bende osebedo katimore e Luo Nyanza koni eri e kinde machon kata kinde masani bende. Weche ma bende ne omako oganda gi paro ahinya bende warango wuoye. Maendi en chenro mikelo ni kod an Oloo Nyakwar Mbaka. Odiochieng' ma kawuono wantiere kod jaduong' e studio kaendi, abiro miyi thuolo mondo wachnu nyinge, thurgi, kaeto wabiro dhi nyime kod chenro machalo kamaendi. Arwaki jaduong'. An bende amosi. E mos oganda. Erokamano. O nyikwa Ramogi, amosou duto ni osawore uru. Mokwongo an mabet kani nyinga en Sylvester Apamo Waga. An awuok kono Kolwa, Kasule. Mano e sub location maaye, to location mara en Central Kolwa. Odiochieng' ma kawuono ni achopo mondo anyisue matin gigo manotimore ma bende ne joluo wuoro ahinya kaka ne gitimore kendo chandruok mane gikelo to kendo bende ber mane gikelo kachakore e higa mar 1996 Kamano. Erokamano ahinya jaduong' arwaki achiel kachiel. Wadwa rango ni to pi mane bende tero jokano miwacho ni pi tero Kano en pi manade? Erokamano. Pi mane iwacho ni tero Kano ni ne en pi koth. To koth mane chwe mang'eny ema ne kelo pi. To kodhni ne go malo yo gode kocha. To kosechwe gode kocha to gima bende chwe e Kano kanyo gi kuonde mamoko koro ne medore maka koro ne giringo ka gichomo nam to mier mane giyudo ne gimuko nikech aore ne pong' ma aore pong' ma aore wala aore pong' ma pi koro pong' ma koro pi chopo nyaka e ute jokano. Kendo darogi. Mane pi mane daro jokano. Jokano. To maendi en pi ma ochakore mana ochakore kinyalo range kaka ng'ama bende osebedo modak Kano. Inyalo wacho ni pigni eri ochakore karang'o? Koso en gima osebedo mana ka daro jokano e kinde ka kinde? O chon gi lala ne wan kod okenge adek. Yes. Mane wapimo godo higa. Okang' mokwongo ne en mar oro. Ka piny otimo oro. To okang' mar ariyo ne bedo mar chwiri. Ma koro koth chwe. To okang' mogik ne koro bedo kama koro koth chwe matin ahinya. Anyalo wacho dwechegi. Kachakore e higa mangima, kochakore e dwe mar Desemba, dwe mar 12. To gi dwe mar gi dwe mar chako higa. To gi dwe mar maluwe. Kanyo ne wabedo gi chieng' matalariya. Chieng' ma piny otuo kabisa. To ka gik e dwe mar 3 to koth chako chwe. Koro kodhni en ochwe achweya kae mane waluongo ni chiri. En ochwe achweya to kogik e dwe mar 5 kanyo to koro odong' matin. Koro kanyo kodhni nokonyo nikech kanyo jokano koro ne yudo rech mang'eny ahinya. Bende koro kanyo ne yudo ka jomoko onego chambgi to jomoko bende mane nie thuche to yudo ka chambgi ne dongo. Koro piny ne dhi adhiya to kogik dwe mar 7 to wadonje e kama iluongo ni kinde mar yugni. Ma koro yugni omako piny. Ma kata koro sano kipidho cham to ok nyalre. Koro sano koth chwe matin. To ka koro gik e dwe mar 10 kanyo ero koro koth rumo. Kendo koro warito mana oro mar higa manyien. Bas to kodh cha ne chwe matin chakre e higa mar 1995. To kogik higa mar 1997 koth nochako chwe mang'eny. Ma koro koth nochako Januar ka to en koth maonge nyal giko. Koro nam ne pong'. Joma dhi e nam, to nam ni tinde sweka sweka. Koro mano nomiyo ji parruok ni to ende ne ka koth chwe to nam ogik mana kwedo kendo ma nam dhi sweka sweka. Kogik 1960 wach loch koro chakore. Koth nochwe koth mar adar. Loch mane? Loch mar piny. Kama Oginga Odinga gini koro chako loch ma giwuoye loch ma ni nyaka wabed gi lochwa mar Kenya. Koro pi ochak koth ochako chwe mang'eny kabisa. 19. To ma ne nyiso nang'o? Sama ne Oginga Odinga gine wacho ni koro gidwaro mondo gikaw loch piny, ang'o momiyo koth ne chwe seche gi eki asto chieng' matalariya cha ne koro lal? O gimomiyo ne koth chwe to mano ne wach Nyasaye, to gima wanyalo paro ni en joluo ne dwaro ni mondo giyud loch. Wanyalo paro mano to chutho ne en mar Nyasaye. Nikech ka wang'iyo kabisa kaka gini ne timore to ne en wach mar Nyasaye. Koro miyo kinde no kodhni ne nigi nyinge. Kogik higa 1992 wadong' gi higa achiel to wayudo loch. Koro kodhni ne ji oparo ni to kodhni dwa mi nying machal nade. Gikone ne oluonge ni kodh Uhuru. Kodhni 1963 pi nopong' mang'eny. To 1964 pi koro ne chako dok piny. Koro kothno koro chwe mang'eny ahinya. To kata kamano wayudo Uhuru ka wan gi koth. Ka wan gi koth maduong' kabisa. Koro pi gi kodhni kaka nawacho ni kanochwe malo ewi gode godo pi ridore kadhi piny. Koro kodhni nodaro yier mang'eny. Nodaro ji mang'eny. Koro misungu mane pod nie loch kindeno. Kata ne waseyudo sirikal matin. To wasungu ne pod nie loch. Ne opar sirikal ma Kenya noparo ni ooyo joma pi osedaro lopgi. Mano koro adwa nyisi ber modwa kelonwa. Joma pi odaro lopgi nyaka koro ter kuonde mamalo ma jomoko noter Kibigori. Berno wadhi bire bang'e gi joma ne odaro gi gimomiyo iwacho ni ne giyudo ber. To iwacho ni maendi ne en koro koth miluongo ni kodh Uhuru. Kodh Uhuru. To kodh Uhuru ni be pod entie nyaka sani. Kodh Uhuru onge. Aya, waduogo wadhi e ywe matin kae to kwaduogo to wacho ni to kodh Uhuru ni onge nang'o koso kaka ne en koth mane biro mana ni mondo mi oyud telo. Kane oseyudo telo to koro kodh Uhuru. Mane en telo mane oyudo kawuok kuom wasunge. Kamano. Erokamano. Maendi en thuondi kod an Oloo Nyakwar Mbaka. Wadhi e yweyo matin. Josu mako witi kendo keo joko jala magunga. Piny dhi ariwa kendo un bende neno nyithiwa. Josu mako witi kendo keo joko jala magunga. Piny dhi ariwa kendo un bende neno nyithiwa. Malulu TV wachako duogo e thuolo mar ariyo. Maendi en chenro mar thuondi kod an Oloo Nyakwar Mbaka. Achiel kachiel warango weche goeko mag pi ma bende ne osiko mana kadaro jokano. Warango ni to maendi en pi manochakore kuma chalo nade. Dibed ni ochakore e kinde gi eki koso ne en gima nochakore chon. Kaka osenyiswa kod jaduong', maendi en pi ma bende nochakore higni machon kapod ne imanyo loch mar piny mar Kenya. Achak arwaki jaduong' mos oganda. An be amosi. Mos gi wachni gi nyingi. An nyinga Sylvester Pamoaga. An awuod Kolwa. Ae Kolwa, ae Kasule sub-location, Kolwa Central. Erokamano ahinya jaduong' achak arwaki achiel kachiel e chenro ni eri. Nyiswa ni kane wadhi e yweyo to nwaweyo kowacho ni iwacho ni koth mane chwe kane daro jokanoni eri ne en gi berne kod rachne. Kamano. To kapok wadhi e berne kod rachne, wadwa rango ni to iwacho ni bende nuluonge ni kodh Uhuru. Sani bende kodh Uhuru ni nitie. Sani to tinde koth machwe gi ok omi nying. Inyalo miyo gi nying mamoko to mar Uhuru cha to ne mana ni kinde cha. Koro sani uonge kod nying mar koth. Nying mar koth gi nyalo mana bet abeta kuom gik matimore. To kata kamano mane chwe mochako chwe mochwe nyaka mwayudo loch. Yes. Mogik nyaka 1994 cha. Macha to ne waluongo ni kodh Uhuru. Nikech en e kinde ma wariembe wasungu. Mwasungu odhi. Koro wadong' kendwa. Koro udong' kendu. To e kinde ni eri thuondi mage mane nitie mane kedo ne loch aina? Kindeno ne wan kod yawuot Luo, mano bende dawach ni nyingi. Wachna mana nying yawuot Luo mane nitie. Achiel kuomgi ne en Oginga Odinga, Jaramogi Oginga Odinga. Mano wuoyi mane kodhi moromo gi wasungu to ka koro wach tek kabisa to Tom Mboya Udi Ndiege moluongo bathe ni wachie. Mago bende yawuoyi motegno. Argwings Kodhe chiedho mar geno. Mago bende ne yawuoyi motegno kabisa. Odede Udo Bonyo. Mano bende yawuoyi motegno ahinya. Achieng' Oneko wuoyi mane otwe kod Kenyatta Kapengoria. Mago bende ne yawuoyi mane otegno ahinya ma ka koro ne wan ka e piny Luo. Dickson Oruko ma Kasembo. Bende yawuoyi motegno ahinya. Otieno Rayier. Tieno yor Rayier. Mago bende yawuoyi motegno yawuot Luo ma kane wuoyo to piny tek nade to gi mamoko be. Ya ne nitie. Mago ne thuondi mag Luo. Ne thuondi. Omiyo jogi eki duto gin be wabiro wacho gi achiel kachiel kaka ikwano nying gigo eko Argwings Kodhek gini Tom Mboya gini mano osenindo wabiro kwano gi achiel kachiel kaka thuondi mane nitiere mag Luo. Wadwa ni mondo wadog chien matin. Iwacho ni koth mane daro jokanoni eri ne en kod ber to kod rachne. Wachakie kod ber mar kodhni eri nikech samoro wachak rach. Idwa chako gi rachne. Achakie gi rachne. Rach kodhni ni ne odarowa to utewa nogore piny. To kuma ne wadhiye be wakia. Mano ne rach kabisa nikech koth odari kod chiegi kata mondi to kod nyithindi to gi dhogi to gi gwendi ikia kuma idhiye. Nikech kuma ne ji dhiye ji ne gore na kuom jowetegi kata ji ne dak na kuom jowetegi ne en dak maratego. Kae rachne kinde nogo chiemo be ne onge nikech higano ne ji ok opuro. Chiemo be ne onge. Koro chiemb sirikal ema ne biro to ne ok nyal romo e kindeno ero. Rachne machielo ji ne tho nikech tuoche ne ng'eny. Tuoche mikelo kod pi mochido. Nikech pige mane a malo to pigego ema ne ji tiyogo. Machielo minyaga mag ji. Ji ne koro pila pila pi to lewore to joma ni chien kocha to tuomo. Mano chandruok mane maduong' ahinya kindeno ero. To kuonde mag nindo bende ne onge. Koro ji mang'eny bende Nyasaye nokawo kindeno ne kop tuo ma ok ne nyal geng' nikech ji bende ne ng'eny. Mano rach bende ji oneno kabisa. Omiyo mago eko gin achiel kuom richo ma bende ne wach mar koth mane darou ni eri ne betie. Nokelo. Kaeto tuoche bende nobedo mang'eny. Tuoche nobedo mang'eny. To kaluwore kod rach mar koth mi iwacho ni eri iwacho ni samoro ne olalo omiyo joma moko bende tho. Ere kaka ne utimo mondo mi uwuogie masira machalo kama? Nikech iwacho ni en koth madaro kano mosebedo ka nitiere e kinde ka kinde. Erokamano, mano penjo maber ahinya. Gima notimo nomiyo koro waa kama ne koro puothewa nitie ma koro pi osepong'o. Ne en sirikal marwa mar Kenya mano ng'iyo matut jogo manie dho wedhe ma kuonde ma pi dare ji ni jogi nyaka gol ter kuonde ma oting'ore gi malo. Koro sama ni igologi ni ing'iyo pinje, ni ing'iyo kuonde pinje, ni ing'iyo kuonde. Kaka moloyo wa joma noa mwalo Nyamware kocha nong'i kodwa kama iluongo ni Kibgori. Kibgori kanyo ne en saba mar Wahindi chon. To ka loch oyudore to Wahindi koro ne ringo weyo. Koro kanyo ema notere jomoko. Jomoko be mane nyalo bedo kod pesa kindeno noyudo sembni Muron. Bende ne nyalo dhi kuro ero. To ber mare iwacho nang'o ber mar kodhni eri? Mana mapiyo piyo aneno ka thuolo bende oserumo. Ber mar koth mwaneno motimonwa en ni jowa noyudo lowo mane ok ginyal bedogo. Especially joma nodhi Kibgori noyudo lowo ma sirikal nomiyogi mochako miyogi lowo momiyogi dhok mane gionge go mane osetho te ma gibedogo ma kendo miyogi pesa gigero godo udi kendo gipuro niang' ma niangego ne gikayo ma giyudo pesa. Mano achiel kuom. Mar ariyo, sirikal noduogo parogi to kare jogi e joma chandore. Nomigi ginindo. Nomigi yedhe manyalo riembo suna. Koro suna mane kagi cha koro norumo. Chiemo bende ne giyudo ma sirikal ne pogo. Koro ji noduogo koro chuny ji koro noduogo nikech koro ji ne wacho kare sirikandwa ni oritowa. Koro puothe mane giyudogi gibete ma gibedo maber kabisa kendo gibede gi kwe kabisa maonge wach moro. Joma bende nong'iewo lowo kucho ma kata sani jomoko tache, joma ne ok nyal bedo tache obedo mana ne kuom wach pi achiel. Wach pi achiel. Omiyo koro nokelo ber ko rach bende ne okelo. To rach bende okelo. Erokamano ahinya Yeah. jaduong'. Agoni erokamano maduong' ahinya ka bende mano ne watemo rango ni to wach pi mosebedo ka daro kanoni eri en gima nochakore nyoro koso en gima nochakore chon. Achiel kachiel ageno ni kane in kodwa tiwinjo ni maendi en wach manochakore chon kinde mane pod mar piny mar Kenya manyo loch kendo kane giyude to maendi en gima osebedo ka nitiere ok en gima ne ochakore nyoro. Wantiere kaendi kod jaduong'. Kata kamano wachieko chenro machalo kama en odiochieng' ma kawuono. Juma manyien kendo wan kod jaduong' kaendi wabiro chak wawuoyo weche mopogore opogore. Wabiro rango ni to gin weche mage madhi nyime thuondi wa gin ng'a gini to pogruok bende nitiere e kind thuondi kaachiel kod jotelo. Magi duto iyudo e Lolwe TV e chenro mar thuondi kod an Oloo Nyakwar Mbaka. Erokamano jaduong'. Oh, erokamano ahinya Eh. Nyakwar Mbaka. Erokamano. Erokamano. Ero. Yeah. Josu mako witi beno ke ujoko jala magunga.